Gimono dunyore. Jio joma yanyore, joma kwero, joma yie. Jio share. Giringo. Oriembgi. Oko chudi. Pesa onge. Agar omra ng'eny. Omra owachi. To koro. Jomoro kochulgo. Ema chiel kuom gian ka. Jomono riembigo. Ema chiel kuom gian ka. Jomono ringo go. Jomono ng'anyo. Jomono dhi ka polis. Jomono maki umara ne ng'eny umera. Weche wachre. Weche wachre umera. To koro ber kika ng'aya ka to ji penjo wache ni ato dak penjo nwa go gicha. Koro en kindi maber. Koro na jo piny ni generally what happened? Tang'o ma kotimore. Jo piny. Nasekonu ni an kine atim gimoro to atime kase jipanga maber. And ang'e gima timo an mokwongo kamadh kata kong'o. Mibiro wacho ni nawuoyo kamer. Ok inyalo mo koda. Ok amadh kata njaga. Mibiro wacho ni Awuol maybe no madho njaga. An ok amadh kata nyasore. Number 3, ok ajakuo. Nitie jomose tiyo koda band ka mong'eyo. An kata ndururi mari ok anyadhigo. Ok bi konya. To kokonya sani to ok bi konyo nyithinda ka. Nikech nawinjo. Taneno. Ka nitiere ng'ato ne riambo gi nyinga seriously. Banano kambas ni to kawatni kata. Okweri. Ng'ama riambo gi nyinga Awuol ok mbas ni to okawatni to kambas ni. To memory wa. Nawinjo kwach nyaka ni nitie ng'ama nokela Nairobi. Biane ka iwache fare manioro na gi message no tang ne ji mondo ne. Uru walo koda okanyathi. Iwinjo maler kabisa mano endo iluongo ne Awuol. Awuol mato nyaka penja we dingine ne noriembi kosa ne wuok an ng'ama noriemba e band onge. Ng'ama noriemba e band onge. Naweyo kenda. Anakono nachako go ng'eng'o. Anda jawa kama goya jawa mana kokoth jarapogi chon yes moko bak kacha. Kanye kama namule ajawa. Talware drum. Koro tokma. Kata platform abire. Ibo mako mic. Kata platform abire. And that's the big plan. Apijinia bwana. Ido mako mic. Nitie jomong'eyo. Mabro neno gini nitie jomong'eya maber. Monge maber ni duondi sawa. Nitie jomong'eya maber. So Awuol bire ber. To mineno ni nitie jomong'eyo maber. And gimoro amora en kiseng'eyo line miringe. Tidhi mana step by step. Ok imbwakni. Kibedo ni imbwakni ibro dhi kitimo gik moko dhi kare. Awuol ya sachielo matumino ne no Awuol kanyo to dwani iwacha ni maber mere. Abire mic kanyo ero. Ne abire with the style. Wan wasebudhe wangla ka. Ne Awuol osebudhe wangla embe koro dwa wer. Mane wach bwana tim gimi hero. Awuol bi nyaka were. Awuol mara. Nyaka were. Irine irmi winja kanyo no endo land gino ni Awuol to koro bire mic. Awuol koro offer. Awuol koro to se offer ni en to koro bire wer nikech embe ne onge gimo koso duol en go. Drum onge goyo. Instruments gi osego chiegni te. Koro wer ne ma koro dong nodwa yangore kaka jawer. Baba rwaka e banda anto kabire banda to koro biro kaka cameraman. An koro biro kaka cameraman. MC Omari Nash. Ajawa miti gik matindo donge makete. Ajawa miti gik matindo donge makete. Ajawa tumwani. Hey, all right. It's celebrity gossip as usual, and as you know,
It's celebrity gossip as usual, and as you know, the person that is bringing for you the show, I'm called MC Omari Nash. Today we wanna talk to a certain guy here that is also having a cry. Oh, he has been humiliated. He has been done for several things. We have him here, the super drummist, Awuol Tinga. Awuol Tinga niang lo, Awuol Tinga is here, and we wanna hear from him. Nyakora mogi ngamo sebedo kanyo no eno mae ndi lungo ni MC Omari Nash da Kongo de nigi chake kore kumnyareo. Kawuono ni endi wane celebrity gossip wadwa kuodho joge wa moko matin. Emomiyo kawuono wakelo Awuol Tinga. Amo sebedo ge yuagruok moko matin. Wawacho ni we omanya ne Awuol Tinga, wawinja ne ta Awuol to wacho nango. Ingama neno wakanyo no endo, mana kaka ineno no endo, kamera A, kamera B, kamera C, wagodiero kamana enya wamedo koni nieti. Give me team. Kapoki subscribe to this YouTube channel so that we grow together. We wanna hear from Awuol Tinga, Awuol Nianglo. Daga Wuod omeda. Kiki wuogi kaki neno no endo. Keep tuned. Wawinja ne ta Awuol no tim ne ango. Ango mono timore, ma kasto timore, ma kasto gimoko ko timore, to moko biro timore. Wabet kanyo no endo, wawinja ne kuom Awuol Tinga, the super drummist. Hey! Woo! Awuol Tinga! Baba na. Machiri wamayi kumoro wabede bwana. Wamayi kumoro wabede. Dalo mang'eny ba. Hey! Osegwaro. Ha? Hey! Ikoni ina tima ber babu. Antie baba. All right. Ambe antie maber. Kawuono adwani iwuoye gi jopiny matin ose gwaro. En kinde modhawo nyaka ne wawinj kigo nduru matek kabisa. Chal nade mokwongo ng'eni jog winja ni Awuol. Jogi kene Awuol ni nyinge ng'a? Yeah. Ani luonga ni Walter Douglas Undiek. Yeah, mago my official names ma jo sirikal ong'eyago. Nyinga mar stage iluongo na Awuol Tinga Wuod Awendo. Moro bende ni kanyo ni Nianglo. Koro kunyo ni Awuol Tinga no mara kunyo ni Awuol Nianglo. Mano be mari. Mara. Ta Wuod Mary be. Then aja Awendo. Adak Nairobi. Awuol Tinga Wuod Awendo. Awuol Nianglo. Yeah. Wuod Mary. Yeah. The super drummist. Kabisa. Okay. Ma nyakoro mogi mana kaka winjo no endo ma wasechako chenro mar the celebrity gossip. Wan ka endi wawache kaka en okwa kuodh ng'ato, okwa wach marach, but wawacho gik ma waneno ka samoro richo moningo bed ni loko. To gima becho bwapuoyo nikech ok gimoro amora rach. Nitiere gik mabecho to nitiere gik marach. Kawuono ni endi wayapa ni sekani nene mbui kacha ne wan gi ywak moro matin kuma nitiere group moro monotiyogo kod jarapogi mono ywak ahinya ni noko chulgi. Achiel kuom gi ma wan go kaendi miluongo ni Awuol Tinga Wuod Awendo. Ema wan go kaendi ma iluongo ni super drummist. En ng'ama go bula ahinya, osegocho ne ji mang'eny kore kochako. En mani samoro ine mikiae lakini ng'ama ong'ere. Wan kode kaendi nikech wan ka gimoro rach to wadwa ni wawache to rumo. Ok ni wayware gi ng'ato, ok ni nitiere kaka ok winjre gi ng'ato kata gimoro. No, wadwaro mana ni walos weche mondo obed maber. Awuol Tinga. Baba. Kadang mi was stochi matin ere kaka ni bedo drummist makoro sani tinga mong'ere bul ka endi makata ka ng'ato chiewi nendo to kapani nyalo chandi. And ingene gimoro kidwaro ni tim to en gima nyaka i-concentrate maber. And marani ok en gima dwaro ochalo ni en gima ne talent gima nonyuolago. Nikech osemona timo tije mang'eny. Yeah. An kana nachake cho 2013. Nadhire mdogo chon. Ndalo cha ne ng'ama ne nyalo puonji thum onge. Kendo ni chudo kidhi ni dwano puonji ichudo.
koro nadhi kiujanja bedo ng'ama riek nikech ing'e Awendo korwa kacha wan e taya already. Un go janja moro. Wan gi ujanja moro. Kama na joine. Nadhi to ne ok gitambo an nga. And nadhi kikuono kanya chiemora gi jatelo. Omiyo kata joma ne tugo kanyo nitie joma ne kia to but nitie joma bende nong'eya. Ka noting'o nyako koth Jarapogi. Ya e banda achiel no. Ya. Koro kana nabira kaka ng'at moro moriere. To adonjo kanyo to nitie osiepa moro mana mako go osiep. Nikech nang'eyo ne gik ma jothum tiyogo gi. Gik ma bet omanyo go wiye. Omanyo go wiye. Koro edo ne ka ng'eyo ne. Edo ka an gi thuolo malach mar bedo kodgi machiegni. Koro ne miyo anyalo ng'eyo gimoro e thum. Inyalo duongo matin, inyalo timo achiel ariyo adek. Koro nachako gi moro cha. Nging no. Koro kana chako kode. Nachako kode ka ji chako. Nitie ng'ama ne chako iluongo ni Chali Mang'ang'a. Nitie joma ong'eye. Ma e band mar ng'ama ichako gono. Ng'ani iluongo ni iluonge ni Kulundeng. Iluonge ni Kulundeng. Kulundeng ne kech nok dwa walo. Mondo mi donje stage kanyo. Ikiano nyatimo ne kata nyakoni ang'o. Koro naluore then nabiro Kinjaro. Then ka Chali gi ne ochako, Chali kochako to luonga tambe abedo kode ka. Achal Wuod Awendo. Nitie ng'ato ni Chali Mang'ang'a. Chali Mang'ang'a. No udra nen kocha. Koro Chali kosetieko patne an bende alal nikech gima nyatimo ka onge yoro ka jatelo cha osebiro. Ma ne en cool di Awendo. Ka ng'ato ni Chali Odienya. Chali Odienya. Wateme kanyo ero. Seche miteme ni nyako koth be ni ka. Okoth ne biro ka nen gi timne. Nen gi ng'ato no Mondi Wuod Awendo. To ne ng'ato ni bende ni Dave Jadram. E dirego Dave ne weko asana e drum. Dave ne ok nyal miyi. Mondi onje. Ne ok onyal miyi. Japeto mula ne kar sound no ka en sawa. Kar sound odiore kabisa. Osa. Naduoga fwenyo ni kare gimoro kiseyudo. Ok yot mondo mi ng'ato. Koro na fwenyo gicha kum Dave nikech yodo ko nong'e goye. No feel maybe ni ko miya kata ko ng'isa kaka itime maybe nyalo biro overtake. Tinde kaduga ng'eyo gino maber. Achien yes. Koro an mane safari na and bedo kamana asemule. Koro hango nagoyo drum. Nachako gi Ongeng'o no. Kasto tok mano joge no wuok ne dhi safari moro. Timo Bama Kulundeng. To ne gidhi Kisii. Ka gidhi Kisii to dong ka kwa hang. Onge kaka koro tem. Ne wan nyaka gi jama moro bende ne chwalo achwala kambe nachwalora ne. Embe. Chieng' moro adok kode club kanyo ka nosedhi gotieno. Koro ambe ka dhi anapane gino muoch kaka pile sa 11 adonjo. Onge ng'ata po ka donjo gi gate mamalo. En donjo gi piny. Koro ne wachalo rourni. Ba ng'ato bende ne bi Awendo kanyo ni Omondi Power. Omondi Power kodonjo. To kadhire tang'ise ni ana jabul. Ana jadram. Abunde moko mag traditional. Ng'ise ni bana ana jabul ago bul marach. Ong'ise na adier. Koni ana jabul. Ajabul to yoro ka poka wai goye. To ka kawe to ne an gi simpi mamwa moro. Nakwale ga ka ukete wi mesa kanyo ta kawe. Kase kawe ta dhi kode nyaka Awendo kama ne joka ne goche. Ta record kaka Dave ne go drum. Bane oli dhota ge kaeri. Magie ne okayudi to ka dhi dala. Anana kaeri, anana ka. Man ng'amo mako lweta ne Awuolan mapuonjo. Kani tie ng'amo puonja drum, asa ne goyo ni. Tuwogi. Wuoga ne ka. Onge ng'amo mako lweta, ng'ama do mako lweta ne Dave. Ma Wuod Awendo to nokotimo mano. Notamore. Kendo nokiaya. We apinja Awuol. In kaluwore gi kaka ipuonjori kendi michopo sane, wawacho ni nitie ng'at moro ma is interested e drum. Owacho ni bwana an ng'ama neno ka koro mentor na en Awuol.
imbi nyalo biro nikech joma ng'eny ohero ga revenge ni kaka nakalo matek gimbe gikala matek mondo gichop kanyo. In kopo ni ng'ato sani omonji ni gedwa ni ipuonji gi drum, ere your take kanyo? An ok revenge ga. Gima kamano ok atim. Nikech music sani grow, olokore opogore gi machon cha. Omiyo kata apart from kata joma dwa biro mondo apuonji, nitiere kata mana friends kata mana osiepe mosega choma ni bwana, nitie kama ne wadhiye ogore noma. Aonge kata mana kaka chopo oda, tagolo fuko natimre nade. Mano konyruok en gimosiko. Koro ka dibi ne ng'ato bi na Awuol puonja kata be anyalo ng'e gini then achaje ora tamra puonje. Ok tim kamano. Ok dobed gima ber. Ok dobed gima ber. An ok atim kamano. Nyakora mogi mana kaka ineno no endo ma endi luongo ni celebrity gossip. Kawuono wan ka endi gi the super drummist ma endi e wuoyi manyalo go bul, kendo aparo ni kata kwa dhi e polo magi jok ma oseyudo kipaji margi nikech polo kacha wach ni en wer gi luoro gi miel gi timo gima opogore. Apani Awuol gin one of the people ma dhi yudo tich e polo. Ing'e nitie jok moko mok dhi yudo tich e polo. Japuonj ino ke dhi yudo tich e polo nikech Yesu e japuonj. Jagedo Yesu mono dhi gedo, in ionge gi tich. Jok ma dhi yudo tich gin kaka MC to meg big drummist. Awuol ne kata kineno kwa nyiero kama ende ok wanyiere mor, wanyiera ni lak chogo to gi gik moko miwacho ni rupiny e raba marucho weche. Kawuono ni endi wan gi Awuol ka endi ma this is one of my I can say one of the artists, one of my fellow artists ni ma wan go de feel ni wadwa winjane ni en wach mane mono timore nikech joma ng'eny winja to pok ler mantiere. Jok mang'eny no wuok dancers no complain to ga achiel redek otimore maber. Wan ga Awuol ka endi we wuok mapenjo to ang'o mono kori luongo ni Awuol Tinga the super drummist. Baba. Kora Awuol gi sani endi dang' wawach ni bul ni kwera ni ok en bul. An ok ago bul da. An ago drum. Ma joma wacho ni Awuol jabul. Mano ng'ama kiaya iwacho Awuol moro. An ok ago bul. An ago drum. Awuol miwuoye ni mong'eyo. Mano in Awuol ja drum. Any difference between drum gi bul? Kaka iluonge opogore ande kata kaka giywak gipogore. Bul en moro maka kineno ka thumo chung tigole dhi more oko cha mano bul. And bul en kata koyech to kidhi ne duka. Idhi imanyo pien. Idhi kunde mondo gidhok, idhi replace gi kono. Lakini drum koyech nyaka idhi duka and en pesa mang'eny, ok en just a pesa. Ok en pesa. Ok en just a pesa. Ok en just a pesa, en pesa. En half of rent. Koro mano iluongo ni Awuol ja drum. Awuol sani dang' wawach ni e Nairobi ka. Drum ni makoro bedo ni pidhi en gimitimo koso in gi other businesses mitimo somewhere? Kokwongo kapok ne ang'e kabisa, baba wa nopuonjaga, notera e course mar mechanic. Mimulo chuma maber? Ing'e engine, ing'e wuoyo, exhaust? Ang'e time maber. Nachake gi Kisii kamoro ni daraja 2 and nang'e gi kono, then aduga time Narok ma bedo gi kamoro kaka garage na ma an ma manage. Ma ni wewe nkech thum ni passion man ni gini en talent and adwa na dhi kode fa kama jomoko gike kode cha. Yamba adwa na adhi kode kanyo ma kanyo kadhi igole kuma gichope no ichwade malo.
gima chalo kamano. Koro, what are some of your plans mwanya wacho ne Awuol nigi plan machalo kama kata vision mari ineno kaka ng'ato machalo kaka Omari wanyalo wacho ni Omari an gi vision ni abed gi production moro makoro an ikar production iwinjo kata ka in video production audio production yani Omari production iwinjo ma koro koponi ati ni adwa golo nyathi moro mabiro to kakone ni owe atudi go siepa moro no akone go ni bona bi studio tagolo ne gima lich koro in vision mane ma in go madangi wache ni an kaka Awuol adwaro ni bang' kinde mabiro kata ka yudo resource kata ka something of that kind achop kuma chalo kama. Nitiere plan ma nan go kivyangu and en gima maybe ka a plan maber kaka paro ka Nyasaye omiya ngima to biro bedo gima ber and obiro konyo kata manan kenda to biro konyo nyako ganda mamoko magombo join team kata kampuni ma wantiere ni maya kagombo waja sani baten gima nitiere plan man team maber sana lidho nwago matin ke jingene jirite jiwacho ni gane nitie samoro ng'ato ka ochecha ma en gi mpango moro en mani koro nikech oneno ka maybe onge hopes koro wacho ni team kama okay engeni anaja drum and an industry a music industry and I play part mar drum and kadanga wach gimopogore gi madhe gi drum to mana danga riambe kata danga wuondi koro because of nenge chaja drum to se kaka akoni mokwongo kachacha ni an gi plans mabecho ma kodhi mang'eny to mana this year kende to coming next year ibiro neno ka en wach moro mopogore. To koro gisani kaka danga apenji iyudo ka joangla nigi group margi jongengo nigi group margi ji nigi group mopogore opogore MCs is yet to come with their group in kaka jadram sane ma in fact I can call you as one of the seniors ma wan godo sane jo drum ma wange madongo hapa ne nyakibedi included ma hapa ni you are in top 5 koponi dang wawach kata ni jio the competition donge to jok mwanyalo geno ni wanyalo kwanyo kata ko wachi ni bwana wadwa jok moka beach madhi PM go drum loka ibo winjo ka ng'ato wachi ni to Awuol manyiso ni nyingi nyaka wuogi en be nitie mpango moro musepango mar jo drum kata ma uno godo maybe kaka koni ni wan jomoko mariek and tumene watemo copy gima jomadongo wakao setimo and wakete level moro machielo one nitiere group mare jo drum ma ane chairman and ajimtoto jakeno aloma nyamandogo treasurer so gini ong'eye to joma kiae koro ningo benung'e nikech koro wache to be ng'ama poko donje be koro nyalo donjo joma poko donje nyalo donje oken jo drum ma jo Nairobi kende kiwinjo gini ka in Mombasa to ja drum kinyalo gombe gimoro amoro binyalo gombo penjo ibro penje iye kanyo ka in ja drum man Kisumo man Migori in kure manyo bede urero achiel katigo drum tin Kisumo matimo ne maybe chal gi mitimo koro wajo kampuni achiel kadanga penj matini ngene samoro ng'ato ni Nairobi kaka wacho ng'ato ni Kisumu ng'ato we are in different parts of this country ng'ato nitiere magombo ni odonje e grubuno endo but koro penjore ni ere kaka ere ng'amo approach to ko approach how in which way nikech okinyakona ni ng'ama ne Mombasa can access you ge somewhere nendi maybe onyama yudi through kata social media kata let us talk of maybe your contact or any other thing ere ng'ami contact contact how in which way ningechano mabiro kata man ka kod sani an ubro kwongo chopo ira kaka chairman
and ane mtandao kacha. Ang'era gi nying mara Awuol Tinga Wuod Awendo. Awuol Tinga. Kaka nasewacho nucha. And ane Facebook, and ane Instagram, ane TikTok vile. And ayudra kuondego koro kibiro na wawuoyo, then abro ng'isi kaka inyalo timo, okenge minyalo luwo, then mondo ichop mondo irom gi jomoko mabende wan gode group ni. Yes. Yeah, en group maber ahinya, and wapange mondo obed gimoro maduong'. Yeah. Koro Awuol, kaluwore gi gik matimore achiel ariyo adek, nikech iwacho ni dak to law ywach, kumoro moro ma ji nitie nyaka ji chwanyre. Kamano. Iwinjo gini ende, iyudo ka sani kuponi ichwanyo jathum moro, yes, to jothumbe te dhi riwore. Anyalo paro ka ne wan gi nuku moro matin gi Tony Ndiema kacha chaendo, nobedo gima tek ahinya mondo iwuo kata gi jathum moro, nikech iyudo ka jathum moro kuot kodi, you don't know what is happening. Kare ne gise discuss about kaka maybe beef gi Tony Ndiema. Iwinjo, idhi koko jarapogi, iyudo ka kanyo jogo kuo kodi idhirga. Kore kaduga realize ni jogi niga group moro manyiso ni they fight for each other. Un kaka jobul, kasani dango wach ni Omari ukawie kawa to chako mamodi ayany, and maybe kata boss ni moro riembi tich gimoro timore ni and any other thing. Ere kaka un jobul u come up? Wan gima watimo, and kaka nasekoro ni gino dongo pole and okwadhi mbiyo. An ka ichwanyori kata ka jabulu jadrama wadwa ng'ato chwanye kamoro, to kwanyalo chukia ng'acha ningech ok wang'eyo gima notimore kindgi. Nyaka wanon ni tang' motimore. Wanyalo chukia ng'acha, to kare ng'ato ni motimore nade? Ni marach. Koro before kapok iwuoyo, nyaka inon. Kapok itimo gimoro, par maber. Yeah. Okay. But rules moko to pokuloso ma maybe guide ji, nikech according to me ananeno ne maybe kaka MCs wanyalo loso rules moko ma guide wa maybe kopo ni jathum moro humiliate one of the MCs, to MCs modong yok tigi jathum no obeda jathum ma onge gi MC. Same to jobul, same to jomiel, same to jongengo and any other thing. Oningo bedni mano koringina address kaka jakom mar jodram. Oningo bedni come up gi some of the rules ma guide kaka jodrams. Iwinjo makoponi usechunguza uwacho ni Awuol to nyocha tiyo komari to mari kwa nono gini to mari marach. Okoningo bedni jabul moro chak riyore, jadram moro riyore ringo dhi kanyo, iwinjo, mondo eno yud mapato dhi mbele. Ka une a group adier, to it should be kaka jothum be notimo cha. I saw it kane gino timore no gi Tony Ndiema, and I said this is the good thing so far. Iwinjo, nikech kidhi jothum hey use solve giche gi Tony kidhi hey solve iparo nade be ka jothum gi waketo kamano ni akopo ni tiyo koda tadhiri gi chien. Kadwa jabul moro, jabul no should penjo tu tieko ka Awuol nang' Awuol nyocha usetieko go ni ka jaongeng' oriemba koro ka oriemba to gidwa jongeng'o moro, jaongeng'o no be oningo penji, tapenji usetieko gi Omari ni Omari kongu chulo Omari otieki. Ka gini otimore idhi yudo ka on my side apani wanyalo bedo gi luor, wanyalo bedo gi respect gi any other thing. Ok awach ni eti ni makoro atimo kaka incitement, but it is my feeling ni koponi watime kamano tapano nyalo bet gimoro maber. Nikech koro ng'ata yani waluorore, ochalo kaka loan koponi olo kumoro, kapok kambi moro riyore mondo mi loan ipenji ni to setieko gi joka sechudo kocha ne kocha poka chudo to chudwa mi. Iwinjo nang'o kanyo? Awinjo gimiwacho, and gimiwacho no ber. Kaka nakoni ni oangala masani kata kama ng'awe opogore gi chien kacha. Gimora mora nakoni ni wan korwa koni, wan gi rules matiyo mosechako tich, rules matiyo ma
kidwa confirm notiyo, ibro nene very soon notiyo. Adembra demba. Abadhi mbele. Wan wadhi ademos kamano. Mana mus. Koro nitiere some of jo drum gi man gi tama kiwinja ja drum. Ja drum chikiti. We bedo ng'ama ne gi tama. Ok bi konyi. Ing'ene jogi ong'iyo sani an gi ndiga manyane girano. Mano project. Ma project. Ma project. Sama Choribur project bwana. Choribur project. Mano project. Mano project. Sama an gi girano, to kakadho kum joge wage mamoko gi. To ko compare pesa moyudo to gi kako chiemo. Oparo na chal kode. Koro koneno kan gi project moro to chako wacho ni maybe an gi dhako moro, an gi gira moro kata sponsor moro kata weka. My friend, kuongi yao pachi. Kisa yao pachi to bed ng'ama focus gima dwano tim. Iwinja, bedo gi tama. Tama ok bi konyi. Iyudo ka idhi gori kamoro ma iwinjo ni samoro ng'ato moro wuoke, to ng'ato mowuok no be samoro bende ber moloyi. Tini dhi gori kanyo ok bi konyi non kapok itimo kata kapok idhi. To bedo riwruok achiel. Koro nitie some of our friends kata workmates moko ma pok giriwre kodwa and ne wakwagi. Riwruok en gima ber. Yes. Bomiyo wacho no ber. Piny ka onge ng'amoromo. To kidwa ng'e ni onge ng'amoromo, kanono kane tho joko Bob kolimo kacha. To macha ne jo Safaricom. Gine magi kaka ne gitimo. Ninjo ka ji ne timo nyaka rambe. Koro inja drum inang'o. Riwri gi joweteni. Gima natemo wacho. Nitie jo pok oriwore ka. Boss ni en boss ni onge shida. Kati tiyo mana ka ng'a onge shida. But riwri gi joweteni makata ka shida maki. Kapok jatedi oyudo simu. To jo grubika, jo tich wetenu ka, emosechopo pong'odi, ema describe kata wacho kit shite ma in godo. Uwinja, kelo yot, and mae, dongruok mowuoye. Sama in e group, inyalo wacho ni bwana, an gi gira moro, but okoromna. An gi matin. Nakon moro jasnak wiye kanyo kata gi 10,000 kata mana gi 20. Ningech bura lore ka gituge. Bura nigi pesa no. Ang' mamono bura mi. Tidhi tim go gicha. Ichudu mos. Dong mane maendeleo jothurwa. Wawe uru tama mang'eny. Ineno kadwa na ng'adi matin. Gini okene drum kende. Gini anyalo wacho ni wasani te sana upcoming artists gin gi tama. Ok ni ati drum kende. Anyalo paro ka ne an ing'ina tiyo ka gi example mameka. Gani an kato ni ndiye makoro podo keta pending. Jok moko nodhi mopogore MCs owacho mang'eny MCs chego koro sieptoni kore ni Omari wan Omari kere bla bla your fellow mutimo go tich machal maembe gima kamano nyalo gore kuome on the describe jomoko nokel moya nyaka dala moyudo kama isha tek braj gojo oi Omari kare kama chika kutime ano inga yani ginne ni bas Omari wuoke cha bas kache makoromo Omari jomono dhi temo kono giyudo kok jalre giwacho ni Omari giputo manang'o Omari koro an naneno niya koponi ati kaka wacho no endo un gi stabilized group uloso chike twabedo jomoherore wabedo jok moko ma okiringa ni bora kazi twalos gimolungo ni kazi bora iwinjo gimomiyo wasebedo ka wainyore en ni artist dwaro bora kazi iyudo kata mana jo mic themselves ng'ato nigi thumbe adek to sepogore gi jatende oseyao band en kata gachiel osepogore gi jatende oseyao band achiel ni nyiri moko adek wuonde ni thumbe TikTok TikTok opogore gi club Wirach. Koro iyudo ka embo se kao jabul samoro kao kata jabul mar boss ne ni boringo go gidhi abad MC moro be oseyudo mere ke ne gi MC ma chwako ne ma serious. Koro iyudo ka
ng'ani ogosho matin kaso chako chandore because ji ok dhi biro kaka nyocha biro ka en ka boss ne kocha. Iwinjo jabulni be ok dhi chul kaka nyocha chule kocha. Iwinjo koro ananeno ni tamaa kwa nyalo duoko chien matin to wakungo build the brand. Kata un mana ji adek mawer kumoro achiel tu wer maber ubiro yua fans mang'eny molo kipogori. Iwinjo kipogori idhi mabet gi jok moko achiel ariyo ma only for that week mechako no ni wan kodi wan kenang'o wasegolo ni challenge TikTok, of which TikTok is different from clubs mwamiele gi eki. Iwinjo ng'ato nyago ni challenge to en diaspora momiel maber kabisa kendo ji share ng'ato kete status. But in social media is different from the ground. That is what people do not know. Koro ana ngama winjo wakanyo no endo apani Awuol wuoyo maber kabisa. If you are an upcoming artist, please take time to grow your brand. Build it. Maki iwuok ng'at moro moromo. Ok ni ati ijao gongengo kumoro to sami gono bitemo wer tiwinjo ka duondi mit jok moko paki sama jatendi werni iwer maber iwer maber customer ol iwer mamit ang'amo ni golo wer iwer maber koro iwer maber no igolo wendi ichako yawo band giweyi giduogo mielo boss gi manyocha gimielo koro ng'ato dak wabiro ng'e kumono yaye cha ema gidok gimiele ma endi konowa ni upcoming artist waketho field ni kendwa jo angla ng'eny ok inya kwani tieki to jo angla mang'eny be ka koro ichoko gi imiyo gi mic kama ng'ato wero wer achiel maber wende modong koro were en koro were iwinjo MC go joka achiel maber kabisa koro ichaki luonge kendo ni chaki miye jok koro goe MC koro ananeno ni wakao time wabiltre iwinjo we wuoka ni bwana ani luonga ni MC Fulu ana MC Olwenda ana MC ng'ane take time bede tie ng'ato wuoguru kanyakla maka kori wuok ng'amo sechiek maber koro sama in kacha to build brand ok ni ati in iseyudo jok moro achiel in isewuok in koro igo jok makata koro kanyi dhi machuli 50 in igo jok mila mago mila ma and this thing goes to jaongengo any other person waketho field ni kendwa wakauru time wabiltre go Awuol asante sana kuom wach no endo igolo wach maber kabisa mapani koponi et wabet gi grube anapani kwasebet gi group kaka mar jo drum ka nitie ng'at moro mawalo ma okiago gino maber to bosewuoka udhi adhiya baku mogoche no tichungi kono mera the world dala mano nitie biro mena kone ne chik gi pie very soon ibro neno ka gi wan kwaseloso chik mag MCs muang'e maber ni etie wan gi MC ng'ane wa iye ni ng'ama dwa biro upcoming mondo ibede tie MCs kopono yudi kimako mic gi weche moko manono mag yanyo sondo ni ng'eni comedy ikawi man iluongo ni the super sato wan kaendi gi Awuol wonya iluongo ni Awuol Tinga Wuod Mary Awuol Tinga Wuod Mary iluongo ni Awuol Tinga Wuod Mary Awuol Wuod Awendo Awuol Wuod Awendo baba field ni isebede kendo isegocho gi ji mang'eny drums be sani isemulo mang'eny en changamoto mane mukale un kaka the senior we koro ng'ama chakore to isekona nikech ng'ato jomoko kudwa no puonji jomoko bla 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 koro iseng'e go drum in drumist en challenges mag nikech ing'eni upcoming to nyalo luor kata mana gocho samoro teru e Luo festival iru ka ji ng'eny bwana ma drum tamigoyo iterni but ma koro isebedo ng'ama senior bwana minyalo go kata drum king'iyo kocha kaka nane ni ndalo moko hapa ni waonjo kodi tich ano ikanda mokigoyo migo ting'iyo makocho mera anyago tadio kata simu koro en challenges mage ma koro tikale kiseng'eye ma koro tiwinje maber kabisa kiseng'eye ma en gima koro ing'eyo challenges minyalo kadhe to mana tin to mana ka in ma koro ihero nikech once ni ing'eyo gimitimo to yot mondo mi ng'ama dwari cha inyise ni bwana idwa ni wati
Yes, koro magi chike mag tich e kinda kodi. Wati ichula ora ti watim kama then watik biashara. Koro chiwo chike ni. Koro kidhi ni star. Inge tijni dhi gori tichin kia ni mora ngato temete mesedhi tiyo. Emibiro mege challenges go. Awinji. Yeah. But kisenge gimitimo to yudo ngama bende dwaro ni team ne gimitimo cha e bande ne. Then beduru piny to winjuru gi ngani watiyo kama. Dur tich. Tich emodago dhano. Awinji. Tich emwachamo. Awinji. Yeah, anatiyo matek joka ma munena kane. An kata kineno kago maraondi. Obwongo anan okay. Wawach nugi moro ka. Ananga mok nyal ruenyi ngiya makata ka kinena ni kiromo koda kamoro tiluonga na Awuol bine. Mae an mokwongo nomiya wich moro ma akeno pogore nyaka gi maro mari. Dongu nene. Eno pogore nyaka gi maro mari. So wijni oting'o gik mang'eny and an king'iyo gini okan single and an gi nyithinda di okan single koro nyaka ti matek mondo kadok ot adog ne joka ka gi tong' moro kating'o ating'o skari moro ang'i ni kiny ka gichiewo jogi chiemo machalo nade nyathi somo koso somo yie koyo chami to nitie jomipidho mok ni koyo chami gi fuwo kasto idhi meru ni nyaka mtaro tiketho nying dhi jothum ok bi konyi yaw pachi. Yeah. Awinji. Daba kamano. Nyakwara moge mana kaka ineno no endo wan wago mbaka gi jopiny wawacho gik mwageno ni kinde moro mbele ka indi nyalo konyowa nikech transformation tok bia gi dichiel en obiro mos obiro kinde ka kinde obiro kaluwore gi gik mwatimo to gi kaka piny medoru e kaka wamedo adjust. Emomiyo kawuono ni endi wan ka endi gi Awuol wuod Awendo, Awuol wuod Omari, Awuol the senior dramist. Omiyo wa mbaka kanyo ma king'ama winjowa apani nyalo lan mang'eny ahinya. Kendo kot wasembeko ndi waneno mana ka sa koto mayo wango. Wadwano kawo thuolo ni matin Awuol kapok watieko. Ikawo dakika moro matin iwuo gi fans mekwa, iwuo gi fellow artist, iwuo gi ng'ata manini kachacha endo kapok watieko. Okay. Mokwongo agoyo kamano. And an gima nyalo wacho gi nyinga iluonga ni Walter nakono kacha kane wachako iluonga ni Walter Douglas Ondiek mage nyinga na mago officials ma sirikal ong'eyo and nyinga mar stage en Awuol Tinga no. An ajo ohangla and an e sector mar ohangla and I play gimiluongo ni drum, aja drum. Drum ni emoketa Nairobi ka kod sani to ene gima chamo gima temo kono gima dona temo kono ni gimoro amora mitimo kete bidi and bed serious to set a goal e samitimo ni set goals ni moko midwa ni achieve gi tich mitimo to bed serious to then med gi lemo kise lemo ikete lamo gima bro tamo gino dhi through onge then pogo siepe ni ng'eni manga Roma to uhaguru timra ne wuotho together ni mano siepe pog jomi wuotho go pog ng'ato ming'ene mang'ane an go kamana onge wach and aneno gi mbele ka ningech gigi gin gik moko michako mos anakono na chako go ng'engo anda jawa kama goya jawa mana kokoth jarapogi chon years moko back kacha kanye kama na mule ajawa talware drum koro tokma kata platform abire ibo mako mic kata platform abire and that's the big plan. Apejini ya bwana ido mako mic nitie jomong'eyo mabro neno gini nitie jomong'eya maber ni duondi sawa nitie jomong'eya maber so Awuol bire ber to mineno ni nitie jomong'eyo maber and gimoro amora en kiseng'eyo line miringe tidhi mana step by step okay mbwakni kibedo ni mbwakni
ibro dhi kitimo gik moko dhi kare. Awuol ya sachielo ma thumi no ne no Awuol kanyo to dwani iwacha ni maber omera. Abire Mike kanyo ero ne abiro with style. Wan wasebudho wangla ka. Ne Awuol osebudho wangla embe koro dwa wer. Mane wach bwana tim gimihero Awuol bi nyaka were. Awuol omera. Nyaka were. In miwinja kanyo no endo land gino ni Awuol to koro bire Mike Awuol koro offer. Awuol koro to se offer ni en to koro bire wer nikech embe ne onge gimo kozo duol en go. Drum onge goyo. Instruments gi osego chiegni te koro werne ma koro dong no dwa yangore kaka jawer baba rwaka banda anto kabire banda to koro biro kaka cameraman koro biro kaka cameraman. Nitie samoro joma paro ni gini kiny ayawo mana kiny ok kiny awacho ni once isenge line miringe idhi mos alright kapok watieko nitie koro gima ng'e ni jogi rito kabisa. Gimono dhi e mbui gimono dunyore joma yanyore joma kwero joma yie ji osea giringo oriembgi okochudi pesa onge agar omra ng'eny omra owachi to koro jomono kochulgo ema chiel kuom gi an ka jomono riembigo ema chiel kuom gi an ka jomono ringogo jomono ng'anyo jomono dhi ka polis jomono maki umara ne ng'eny umera weche wachre mera to koro ber kika ng'aya ka to ji penjo wache ni to dak penjo nwa go gicha koro en kindi maber koro na jopiny ni generally what happened tang'o ma okotimore jopiny nasekonu ni an kine atim gimoro to atime kase jipanga maber and ang'e gimatimo an mokwongo ok amadh kata kong'o mibiro wacho ni nawuoyo kamer ok inyalo romo koda ok amadh kata njaga mibiro wacho ni Awuol maybe no madho njaga an ok amadh kata nyasore. Number 3 ok ajakuo. Nitie joma osetiyo koda band ka mong'eyo an kata ndururi mari ok anyadhigo ok bi konya to kokonya sani to ok bi konyo nyithinda ka. So because of time to nitire kama na kwena dwal dhiye and it's getting late. Pinyo selel kama dwana ringa dhiye and at least kadok od kacha to ji onyier. Many moro matin Nairobi ni kujipanga pole. Koro inyalo mi date anyalo mi date mondo wachak waduok wang'is jopiny gima notimore nikech nawinjo taneno ka nitiere ng'ato ne riambo gi nyinga seriously banano kambas ni to kawatni kata okweri ng'ama riambo gi nyinga Awuol okumbas ni to okawatni to kambas ni tume moriwo nawinjo kwach nyaka ni nitie ng'ama nokela Nairobi biane ka iwache fare maniorona gi message no tang' ne ji mondo ne uru walo koda ok anyathi. Iwinjo maler kabisa mano endo iluongo ne Awuol Awuol mato nyaka penja we dingine ne noriembi kosa ne wuok an ng'ama noriemba e band onge naweyo kenda. Right. Mana kaka winjo no nyakwara moge maende iluongo ni The Super Satone wan kaende gi Awuol Tinga, Wuod Mary, Awuol Wuod Awendo, Awuol Niang'loth, Awuol The Super Drummist. Mana kaka winjo no endo kaluwore gi kinde matin ma koro waket ni Awuol part 1 warito Awuol part 2 kumobokon wa gimono timore gi kukune gi mpango ma koro en godo gi sane gi ng'ama otiyo godo kata kumutiye nikech ng'ato to nyaka bed gi kaka oyudo chiemo. Owacho ni en otiyo matek lakini kaluwore gi sa nyakwara moge okwaromuru kachacha endo Saturday seche machalo kama endi to mana MC Omari Nash wagoni hero kama ne ng'ama no neno itkao kinde ni mar neno kabisa tuwakoni ni wakano wach gi kukune mana kaka winjo no endo
mana bedo kodwa kaka ne intie no endo. Super Sato